Ruto biro goyo e kaunti ma Homa Bay. Nyalo goyo mbaka kod jopiny kono mar mondo mi wawinja ne duondgi. Abich. Joyce erokamano wachiwo maber kaunti ma Homa Bay kaendi kendo en mor mar bago twak kod mokum dak e kaunti ma Homa Bay kaendi ka wang'iyo kit limbe mane jatend piny Kenya William Ruto timo e kaunti ma Homa Bay kaendi chang'wen juma mokalo limbe mane odhigo nyime e kauntis ma Kaluo ka Homa Bay kaunti kaendi en achiel kuom kauntis mane olimo kendo noyango e chenro mag dongruok mopogore ma bende geto bero ngima jodak e kaunti kaendi koka ketho sa biro chako twak kod mokum jopiny kaendi mondo ginyiswa ni to gedo gineno nade kaluwore kod chenro mag dongruok mopogore mane jatend piny oyango kaunti ma Homa Bay kaendi be gin gigo mabiro chopo kare to koso en mana siasa to mane jatend piny obiro goyo kaunti ma Homa Bay kaendi e kinde limbe mare mane otimo e kauntis ma Kaluo. Abiro chako kodi chaka ne gi nyingi tinyiswa ne kaka achiel kuom jo Homa Bay kaendi jatend piny otimo limbe e Homa Bay kaendi limbe mane otimo e kauntis ma Kaluo. Be uneno ka nitiere gene weche mag dongruok kaluwore kod gigo mane owacho e chenro mag dongruok ma sirikal mamalo timo mar konyo bero ngima jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi machiegni. Mano Ali Abich gi nyinga iluonga ni Kevin Omo Odhiambo dak ma Homa Bay ka town ka. Duto gi jotelo ma joluo duto kuom ne ungruok kata biro kanyakla bondo ji orwak rais marwa. Rwako rais marwa Kaluo ne kelo chenro mang'eny kaka ung'eyo ni ne nitiere jo UDA ka mokwongo kane gi awo bondo jowa moko donje e sirikal bondo many chenro mag dongruok. Chenro mag dongruok kawuono chopo kama jotelo mag jo ODM gi jo UDA gi sirikal te oriwore gi miluongo ni broad based government. Wan kaka joluo gi momiyo wadonje sirikal en manyo gigo duto mwaseremo. Ndeche mwaonge go, kuonde mwaonge pi, kuonde mwadware health care, kuonde mwadware services duto mag sirikal. Bedo gi sirikal machiegni dhi miyo wayudo magi ma wan kaka joma be nitiere gigo wanyalo kwano mwaseneno. Koro dwaer mana jiwo jowa duto ni wang' ne kae to kwawuoge kendo kae minegowa kendo kae mwabede nikech wadwa ni wachak kwano lemo mwadhi yudo. Kaka wan joma be wanyakwano affordable housing migero mwalo kanyo, wanyakwano modern market migero mwalo kanyo no kameli mabedo renovated mameli dhi bireno. Wanyakwano ndeche ma rais no biro yawo ring road magwase gi mamoko. Koro wan duto kaka Homa Bay County wadwaro mar dongruok koa e sirikal mamalo kabiro e sirikal mapiny. Kapok awe adhi ng'ama chielo wacho wach yore to nitie yo moro mane jatend piny ne mise mar gedo mare kinde ma jatend piny Kenya higni mathoth mokalo mano yo ma pala ka Nyadhiang' Kadel Road en yo ma kinde ka kinde kobiro Homa Bay kaendi nyaka wach gedo mar yoni to jopiny ma kono wacho nyaka sani engi onge gima osebedo ka dhi nyime yono endo kata obedo ni jatend piny osebedo ka chiwo singo mar neno ni yono ger ka ne okete mise mar gedo mare kinde ma jatend piny bende no kaendi maendi en okang' ma onego bed oketo mapiyo mar neno ni koro kik wacha ni contractor duge yoni to onego bed ni timo mapiyo mondo meger yoni mondo jopiny ma kono oyud ber mare. Ali Abich gwang'eyo ni yo maka Nyadhiang' no nochak ne loso to pok orumo. En gima nobedo stall e diere. Tiende ni bedo wa sirikal dhi miyo wa mijing'o mar kwa projects ma pok orumo gi. Mano achiel kuomgi. Jowa kaka makoro yudo nafas jotelo wabunge, governor, senator gi jowa duto te. PS Raymond Omolo koro nitiere kanyo dhi make sure ni koro wan onge gima wadhi chando kaka joluo. Wadhi bedo gi jowa mwaoro mondo projects mochungo otimre. Kamano ahinya kuom paro ma kamano ibiro chago gi nyingi tinyiswa ni kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi en ang'o minyalo wacho kaluwore kod limbe ma jatend piny otimo e kaunti ma Homa Bay kaendi joma mokalo weche mag dongruok. Erokamano Ali gi nyinga iluonga ni Frederick Ochieng' Odhiambo an jadak ma Homa Bay. Mokwongo kaluwore gi limbe mane ker otimo e Luo Nyanza ka wamor gi gik mane osechako moneno ka timore but wamedo kwayo ni dongruok mano promise wa kaka jo Homa Bay mondo timre. Osebed kiwachoga to jotelo osebedo ka biro to ng'isowa to ok tim. Koro wakwayo mana ker gi jotendwa ma Nyanza, jotendwa modonjo e sirikal mondo gimaknwa dongruok mane president o promise mondo timre. Kik obed story mar siasa mar wuondo jopiny to gik to onge dongruok. Mane gima wakwayo kaka jo Homa Bay, wakwayo jotendwa no support president nikech Raila support president to Raila ne man waketo kaka kerwa. Koro wan wakwayo gi mondo gidonjo e sirikal mondo projects duto mane ochung mondo dhi mbele. Gin kit kaka in achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi gin chenro mag dongruok mage ma digomb ne jatend piny okete maino mare mane winjo kowacho moting'o weche mag gero chiro mar rech kaendi wach mar affordable housing wach mar pi manochako temo kocha kaachiel kod yore mamoko mag dongruok gin areas mage monego bed ni kaka nowuocho onego bed ni okete maino mare mondo otimgi mapiyo mondo jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi bende olemo mawuok e sirikal mamalo. Erokamano Ali
president no promise ne odwaro ni mondo Homa Bay obed city mana kaka no promise wa wadwaro ni wachak no barabara mabe Homa Bay wadwaro ne wach mar employment nikech wan wachiegni gi nam okelno factory mar rech machiegni ka factory mar rech nitie machiegni obro employ ji mang'eny kabisa no mok chal gi mar ja private mantie Sindo wadwaro mar national government mondo ndik vijana mantiere Homa Bay tich mane gimo nyalo kwayo president to Homa Bay lokore aloka bedu city kaka no promise. Okay. Ero kamana nya chakane gi nyigi tingiswa ni pachie na ngoja ten pinyu to limo Homa Bay kandi gen areas mag mineno ka nyalo konye bero ngima jo piny kalu kod sigo manogolo e weche mag dongruok ma sirkal mamalo timo e county kandi. Mokwongo an nyinga iluongo ni Dominic Omondi Odera mong'ere gi nying mar Obose. An jadak ma Homa Bay ka. Ka chako wuoyo ago erokamano ne leaders ma Homa Bay County gima ne gitimo kuom riwruok kanyakla ma girwako ker kendo gino nokelo picha moro maber kendo nomora kabisa. Mar ariyo ker dwaro ni mondo dongruok obed e Homa Bay ka. Awacho kama dake momiyo wuoyo kamano. Dongruok ma ker owacho ni biro kago kaka yore miyo town waka nyalo bedo gi lokruok. Gik mowacho mabiro ikaluo waka kowacho gi to ang'e ni gigo wang' ni kalore kaka ne warwake gi kaka Raila Amolo Odinga nyocha oseng'iso momiyo direction ni mondo ubed tok William Ruto wayie kabisa. Koro wan wakwayo ni gima duong' wan gi kambi ka mar Capital Face to kaka idara kata mar taxi apiko ka joka Capital Face yaw kacha to nyalo ndiko kata yudhe moko kata jok moko nyalo mondo to yoro ka koro pesa nitie kaka luorore weche mag paw ndege gine nitiere ka nowinjo kowuoye. Koro anagone kerero kamano kuom wuoye weche mag ndara kata kedhe Suba kuma no dhiye kuondego kata koponi koth ogeng'o ni kuno nikech weche mag yo richo to kolosi yore go mobedo maber to wanyalo bedo gi mor makata yudo mana tich idhi kono tidhi kin gi chuny moro mokwe me nyalo wacho ni kare dongruok ema wadwaro. Wan dongruok ema wadwaro, ok wadwar dondruok. To ka dongruok okelonwa to kendo kaka nasomo Ruto nabedo ka asome mos chunye ogonyore ni mondo kony okel dongruok ei Luo ka nikech joluo be opako kaka be nosebedo kode achiel ka ok kamano tero kamano. Benitie dwaro mondo mi kaka koro nosechiwo chenro mag dongruok ahinya to e county ma Homa Bay kandi benitie dwaro mondo mi jotelo moyiere mopogore lemo mopogore mag siasa otim ka giluwo gi jatend piny mondo mi ne ni singo te manochiwo mag dongruok ochopo kare moko bedo wacha. Nikech ing'eni seche moseketi kamoro komi kata tich noketi kamoro samo keti no kata ka koro sani wan gi minister mar finance pesgo nyalo akucho koro en bende obed ng'ama nie wang'wa magik mabiro koni otemo chore lwete mapiyo nikech telo en gima komi to chieng' moro wacho ni awuodwa ni ne nitiere ka to nomiyo wayudo lemo ni 1 2 3. Ero kamana Joyce we akawo paro mar ng'at achiel kandi kapok aduoke e studio chakane gi nyigi ting'iswa ni pachie nang'o kalwa ko twak mwadhi go nyime wang'eyo limbe ma jatend piny Kenya William Ruto weche mag dongruok mano timo e county ma Homa Bay ka joma mokalo. An iluonga no Moro Lawrence ajadak ma Homa Bay County anawuok Ndhiwa. Namba achiel wadwago ne kerero kamano kuom duogo Homa Bay County mar yaw dongruok mopogore. An wach madwa bedo godo e limbe mar ker nitiere sub county Homa Bay County kama dong' ma sasa ma ker osebiro kadide pok obire Ndhiwa onge nderni ma nitiere ndara ma jo Ndhiwa kwayo ni koyie ka ker duogo e Homa Bay County to go e lam ma ndara ma wuok Marindi nyaka Konyango Rabuor ka jo piny ywak adieri jo piny onge gi ndara kaso gi stima Ndhiwa onge stima. Koro wakwayo ni ka ker duogo kaka wantie gi minister mar finance wantie gi minister mar energy honorable Pio Wandayi wan wakwayo kwani ka Nyasaye oyie to duogi obi okelwa stima e Ndhiwa onge kata stima to gi nderni bende richo kaso wantie gi kambi mar sukari industry ka bende wadwaro ni mondo mi ka ker duogo mondo mi oketnwa weche mabeyo manyalo konyowa mondo mi jopur ma bende puro Ndhiwa owinje ber nikech magi gik manyalo kelonwa ekonomi e Ndhiwa mondo mi jo Ndhiwa owinj maber. Ero kamana ahinya Joyce mano paro mamoko kuom jodak e county ma Homa Bay kandi golo kalore kod limbe mane jatend piny Kenya William Ruto timo e county kaendi tich ang'wen juma mokalo e limbe mane odhi nyime e counties ma Kaluo ka giwacho ni gin kod geno mar yudo olemo kalore kod limbe jatend piny Kenya otimo no endo kendo gidwa ni mondo chenro te mane jatend piny owacho ni sirkal mamalo biro bedo katimo Homa Bay kandi ochop kare mondo mi jopiny oyud ber margi. Ka ok kamano kionge penjo tabiro duoke achiel kachiel e studio mondo dhi nyime kod twak ka wang'iyo limbe mane jatend piny Kenya otimo e counties ma Kaluo. Joyce Kamana inyali abich ka intiere county ma Homa Bay kono wawinjo kanyo paro mopogore kowuok kuom jopiny